Ohandni ochak wuotho. Kamano, erokamano ahinya. Ang' bi mondo mi ifuonnwa yore mamoko bende ma pod nitiere kar kae. Nikech oganda dipo ni yango ni en luoro mantie. Mokwongo luoro mar kawo hola e kinde mitimo ohala kikia ni ohala dhi timre e yo machal nade. Mae kama aduoke twak kendo George Mahalon. Bende omenda luorore e ohala masani kama wantiere kata ok warito budget masani nikech mano bende gima iwacho ni ero budget to turi winjo ni kata kaka, kaka waluonge gi dhowa tek trilion 4.2 tiwacho ni uchumi bende dhi bedo nya bedo ni osetimo maber weche mag inflation kata nengo mag mwandu debed ni odok piny kata nengo ogonyore ne japiny. Bende mae gima unene unene ei ohala koso gin to opogore to in mari ma itiyo kod ohala matero mwandu e pinje maoko ma bende golo pinje maoko kelo e pachoka? Cleophas, pesa maluorore onge. Kendo kata mana ohala mineno mwatimo mag gik ma e pinje maoko kabiro kaego, to gi maa kaka dhi e piny, maa kaka dhi e pinje maoko ber berie. Sana sana ma koro aa oko kabiro e Kenya ka, biro to gibiro, to pesa onge. Gima kelo miyo pesa bedo maonge, ok aluor mar wacho, nitie gima sirikal owuon owuon ema noketo e koke miluongo ni consolidation. Consolidation en ni ka mwandu aa oko to kar mondo mi ng'ama timo ohala ochul osuru kaluwore gi invoice mane ong'iewo godo mwandu oko, to ochulo osuru kaluwore ni mziki no en kilo adi. Koro ibiro yudo ka samoro ka jok mane watiyo negi chon, inyalo yudo ka ng'ato nowaro kata mana laptop, ng'ato owaro kata mana simbe mag iPhone gi, to simu ka simu kata laptop biro biro ni ne ng'ato owaro kata mana laptops 100 e nengo kata mana mar siling 10,000 10 manyalo keto ni mano milion 1. Koro kidhi charge osuru tibiro yudo ka VAT nitie kanyo 16%, ibiro yudo ka nitie kanyo Railways Development Levy 2.5%, then nitiere gimiluongo ni Imports Declaration Fee 1.5%. Korka duty nitie, koro luwore ni duty no ni iwaro ang'o. Duty nyalo range from 10, 15%, 20, 25, moko dhi nyaka 35. Koro consolidation rule ni okwongo nokete ni nokelo ga lewni mag machon ninyalo yudo kiuso mtumba kata mar siling 5, sani ok inyal yudo mtumba mar siling 5 nikech ning'iyo ni gin gik moko ma joma ni piny ema rwako. Koro kata ka ichulo nengo koluwore gi per kilo to ber. Koro consolidation nitie johala madongo e Kenya ka ma bende nie ei sirikal ma sani koro gin gidhi gidok gidhi gi gimoro amora sani bedo consolidated. Sama obedo consolidated, kuom ranyisi kiwaro kata mana iPhone ma nengone ni malo iware oko gi siling 100,000 ti expect biro use Kenya ka 300,000. Kiware 100,000 kogik e port, owinjo bed ni ichulo ka tin to siling 45,000 kuom simu ka simu. To kikawo kuom ranyisi iPhone kiketo gi 4 kata 5 korka nyalo romo kilo. To pa kilo no ing'e ni ichajo pesa adi? Siling 1,200 kodhi mang'eny. Tiende ni pesa mowinjo bed ni sirikal yudo siling 45,000 kuom simu ka simu cha en olal. Koro simu ipimo pa kilo mabiro siling 1,200 kuom simbe 4 kata simbe 5. Koro ineno kama sirikal wito go osuru kuma gin giwegi ema gi sign this rule of consolidation. Koro ja ohala ok bi yie mondo obi okel mzigo direct through airline mondo ochul taxes, but nyaka odhi through consolidators mondo osave pesa. Kaeto uso to bro uso ne uso iPhone cha e nengo mana mamalo ma kawaida. Te ting'e ni no charge siling 100,000, I mean siling 1,200 kuom kilo achiel. Koro consolidation no, mwandu mang'eny ma oko mabiro e Kenya ikelo through consolidation no. Gibed mabiro gi ndege, iyudo ka consolidation nitie. Mabiro gi meli gi containers, iyudo ka consolidation nitie. Koro tinde gi mano emomiyo ineno kata kidhi e chiro sani, tidhi ing'iewo simu moko matindo biro mag lipa mdogo mdogo. Iyudo ka rawere mag Gen Z koseng'iewo gi, to tiyo kode dwe achiel, titere ir jogegi motimo IT go, ting'ade. Otiyo kode koro ok ochul pesa cha. To wuon simu cha ok bi manyi ni ang'o momiyo ok igine, ang'o momiyo itiyo gi simu to ok itieko chulo loan kaka ne ikawo. Tiende ni pesa mi iketo kaka deposit cha, en oseyudo ande. Koro sirikal choko ga osuru, ne choko osuru mang'eny kuom gik mane donjo e Kenya ka kokalo kuom osuru mag mwandu madonjo e ports. To tok keto chik ni osuru odhi dok piny kabisa. Mano emomiyo ineno ka gisiko ni KRA ok nyal meet target momiye mar choko pesa. Koro kata trillion 4 mineno ma giwuoye ni, ma lek. Onge kuma gidhi yude. Nikech gin giwegi gin ema giwito pesa. Sirikal ema wito pesa kuom sei ma gigoyo.